Oyaore kamoro amora ma intiere, kamano maduong' mar yudo thuolo mari machielo, mano mar tudi kodwa e chenro ni, mano mar tedo gi chiemo, kaka iyude tich adek juma ka juma e Ramogi TV. E tedo gi chiemo kawuono wantiere magawa mar Ciala Resort, mabende yudore gwenge mag Sinyolo, Kisumu West Sub County e county ma Kisumu. Kuma kawuono e chenro ni wadoro puonjore kaka iloso alode mopogore opogore mabende gi dho ngere idendo ni salad. Mabende dwa konyowa e tetni kawuono wantiere koda jatedo marwa ma dwa puonjowa ni to salad gi iloso gi nade, tiloso gi alode machalo nade. Machiegni kabisa oyaore chef. Oyaora inya. Ichiew maber? Chiew maber. Erokamano ahinya kuom rwakowa Ciala Resort kawuono. Inyalo mana uluri ne joka nyanam ni to nyingi en ng'awa to ichung'e chenro mane? Okay, joka nyanam ani luonga ni Nelson Ambassa. An executive chef ma Ciala. An ema chung'e dala mar chiemo kamoro amora section mar jikon. Obed pastry, obed gad bonje, obed saucier, obed entrementier. Ini chief chef mosiluonge nango. Bas. Erokamano ahinya kuom rwakwa. Ija kanye? Ajanya kach. Kadianga sango. Asomo kanyo tali. Asatiyo tijni ma ok thene higni 20. Yes. Mano ber kabisa. Koro lony mararieya, lony maratari. An gi lony mararieya. Nyasaye no gwedha pala ka. Erokamano. Itiyo kode maber. Ang'enu make gato koro dhedhen cha. Kamano. Dakika 2 to ikore. Wantiere gi jalwedo marwa. Jalwedo nyinge ng'a? Ang'enu onge microphone. Jalwedo en Brenda Nyango. Embo somo Kenya tali watiyo kode Ciala. En mochung' ne section mar gad monje. Gad monje deal gi salads, vegetables only. Yeah. Gima koro wadwa loso kawuono ni. Gima koro wadwa loso kawuono. Aya, erokamano ahinya. Koro sama waloso salad, ang'o minyanyiso ewi salads gi? Ang'o miyo salad ber, itiyo kode kinde mage? Salads, kapok ng'ato chiemo watiyo kode kaka starter. Starter en gima kelo appetizer kapok ng'ato chiemo. Koro ikuongo ichame mondi, kokedhi e main dish, kia main dish tidhi e dessert. Kati yudo wa wan gene, jail gene. Wachana lot marang'o gweno direct. No, alot ber kuom dhano, nikech okelo vitamins, okelo appetite kuom dhano. Koro ber ka ng'ato kuongo chamo alot mondi, kata inyalo madhe soup ka ok inyal chame raw. Ontiek bende kaka inyalose obed soup. Inyalo lose mobed soup, kata inyalo ng'ade mondo obed raw. Koro kaka idware. And mondo yude gi vitamins mare maber ber kichame raw. Koko wuok maber. Koko wuok maber. Koradore. Koradore. Lakini ilose moro maber chama koro ok bed ni ing'e kaka wawuoyo ga. Kwani achama lot anapuoyo. Arada lot manumu. No, kaka gintien. Ipange makidogi nene to kinyal believe ni enalo. Odhi wuok maber. Odhi wuok maber and isisone maber. Mobede gi ndhadho mar chiemo. Koro kelo appetite mar chiemo. E wuodha ni matedo gi chiemo, iwacho ni neno ing'eyo. Kata timo, kisetime milose kamano, koking'eyo ni bas. Mae kaka koro odhi wuok. Aya, wachake gi kanyo, wan galode mage mokwongo. Eye kae wadwa loso Greek salad. Greek salad onego bed ni watiyo gi alode man wan go gi. Onego bed wabed gi cucumber, wabed gi onion, wabed gi green pepper, wabed gi tomato, wabed gi lettuce. Then wabedo gi mozzarella cheese, green olive and black olive. Then wadhi tiyo gi mayonnaise and vinaigrette sauce. Koro wanyalo chako dhi e pala mondo wadhi one by one kako ne wang'ade. Kaka wang'ade. Kato awinjo kiluonge ni Greek salad. Sama ong'ade no, salads gin kido adi? Salads, wan gi salad mang'eny. Wan gi almost 1,000 salads. Wan gi variety mopogore opogore. Koro makawuono ni en Greek salad. Greek salad biro ting'o vegetables madhi auchiel e iye. Biro bedo cucumber ma already ong'ade. Biro bedo onion, biro bedo tomato, biro bedo yellow pepper, green pepper. Wabiro ng'ado gi cubes ma medium size. Kwasang'ado gi to waketo gi e bowl. Bang' keto gi e bowl, wadhi season gi. Season gi wabiro keto black pepper, gi salt, gi white pepper, and olive oil. Kwasaketo mano, to mix gi together. Then wakelo gi to wapango gi e san. An gi penjo. Yes. Kachumbari moro ma waloso gacha en sauce.
Kachumbari en salad. salad. En salad. Awacho ni salad wan gi aina mang'eny. Wan gi kachumbari, wan gi Greek salad, wan gi coleslaw salad, wan gi Caesar salad, wan gi papaya salad. Gin a lot of variety. Koro kanyo bende biro nyaka e fruit salad chabe. Fruit salad mano koro pogore, mano onge starter. Mano wuok under this dessert. Okay. Yes, mano koro wuok. Kuma koro itiyo go kocha. Yes. Okay. Yeah. Koro cucumber kae. Odieregi ok ti godo? Dieregi ok otigo. Dieregi e jikon onge gima bedo waste kata achiel. Dieregi kwasegolo kama to wariwogi together then waloso kodgi kado. Koro mae ma koro wuok cream of vegetable soup. Koro jikon onge waste mabiro ni ng'ato kaw chiemo ni puko, onge chiemo mipuko kata achiel. Gimoro amora nyaka tigo. Gimoro amora nyaka tigo. Yes. Gimoro amora nyaka otigo. Koro ere kaka uyiero ni mae salad ma nitiere salad madhi gi menus mopogore muketo koso ere kaka uyiero salad mitiyo godo? Yo, kaka chef bedo gi chef creativity ama chef special of the day. Chef offer mar the day bedo ni anyalo pango menu mara. Like today menu mara wadhi bedo gi lamb chops and pork chops gi Greek salad. Koro salad chef nyalo ndiko according to the client ma en go. Yes. Luwore gi ung'eyo gi reception tung'e ni welo mage manitie. For example nyalo ka wan gi white people dong. White people they gi chiemo margi ok nyal keto chiemo mar wanonagi wacham. Koro beto pogore matin. Kaka wanonagi wan gi chiemo mwacham. But chiemo mora mora inyalo cham gi kabila mora mora. But depend gi type mar welo ma in go midwa offer ni gi chiemo. Yes. Koro ginya bedo variety gote, lakini nitiere special mora achiel. Maka koro gin wasongecha to iloso negi margi mora achiel makubiro to wacho ni karan iluongo ni home away from home. Home away from home. Mangiso ni kamora mora ma ng'ata nyalo donje, nyalo yudo. Kaka menu marwa kaka siala yudo ka wan gi menu ma cover all tribes. Wan gi Indian cuisine, wan gi American cuisine, wan gi Italian cuisine, and wan gi African cuisine. Koro African cuisine mano chiembo madala. Italian cuisine be wuok kanyo, wanyalo golo like pasta, pizza, mago wuok e. American cuisine be wuok kanyo. Koro kanye kama koro the base of cooking mano koro donje. Maro mar jo Africa wan wadhi mana gi kachumbari. Salad wanyalo chamo mora mora, but wan kaka wan jo Africa waero ga kachumbari. Kachumbari mamo Afrika ngeni mane salad. Mane salad. Kiketo ne alode to. Kiketo alode gi. Mano neno ni kore dwa loke apoyo. But okonego bed mano. Onego bed ni wakungo chamo salad. Kosa chamo salad to wadwa madho soup. Kosa madho soup koko dogo chamo chiemo ma koro main meal. Dongo yudo ka yieng. Ichamo matin. Wan ngino shida wani ka wachope buffet. To wakaw sana idwa pong'e. Idwa ni kaw gimoro amora tipong'. Mama no onego bed ni wachiemo kama. Onego bed ni kodwa chiemo tikwongi ichako gi salad. Ikaw matin tidhi bedo piny tichamo. Itieko. Iweyo bang' dakika ariyo. Tiduogo chak ikaw kado. Tichamo kado. Chak iduogo iweyo matin. Koka chak iduogo ikaw main meal. Koro ibiro kaw kuon, ibiro kaw rice, ikaw chapati, ikaw rech, ikaw gweno. Tidhi chamo. Tidhi bet godo. Kisabedo piny, to chak iduogo ikaw dessert. Ma dessert koro e fruit salad tieko. Mae makoro chuny chiemo makoro itieko go kasi yweyo. Kata nyalo modhi pi kana soda mo tiyweyo. En pangruok. Mane kako onego chiemo, ok kaw sana achiel to waketo gete. Nyaka wage. Wan ing'eni kiseketo no waneno ni buffet. Buffet wan koro nyiswa ni pang gini. In fact, mi med sade, wache ni sane tin miya machielo. Kare momiyo nitiere magawa moko ma kidhiye to ging'i moro ma Onego bed ni kaka explain onego bed ni kidhi tibedo piny, waiter kar bishai. Timi napkin ikete go kikato nyalo kete badi. To brief ye menu kaka menu de. Then ichako gimaniti. Koro nyalo chako gi gima ng'ich. Kasi dhiye gima liet. Kasi dhiye gima liet. Kasi tieko gi dessert. Nango kamano gima ng'ich en kaka start. Ok nyal madho soup maliet ko kasi duogo chamo salad. Salad is cold starter. Koro ichako cold starter.
kase dhi hot starter manyalo bedo soup, kase dhi Mendy's. Mendy's ema koro ting'o chiembwa kate. Koro kanyo koro yien inyalo toko kaka idwaro. Okay. Kiero matin, tiduoge medi, yeri toko dichiel, dhego, koro yiero en mari. Kaeto penjo ma bende antiere godo. Sama koro ulose kama muwacho ni onge gima kethre, en idhi los kode soup. Nyabedo ni untiere gi starter ni, mano mar vegetable, kaeto soup ne bende ne same vegetable no. Koso koro soup koro uloke bedo gima chielo. Ne wawacho ni e jikon onge gima ipuko kata chiel. Magi kodong' kaka gintie ni, waloso kodgi vegetable stock. Vegetable stock en wakawo pi, wakawo vegetables gi, to wakete pi, to bedo simmering. Simmering en mach machwakore mos, mana mos. Kagisechwakore kamano, to wachungo gi. Kwasechungo gi, to pi madong' no waluongo ni vegetable stock. Koro pigno ema watiyogo e loso kado. Pigno ema watiyogo kata mana timo, wanyalo kawo ring'o to waketo boil through pigno. Koro kaka pi mikawe sink, plain water. water. Udwaro mondo oyud ndhadhu moro Pi man gi ndhadhu mano. Ema kumor. Koro jikon onge gima bedo waste kata chiel. Kata neno e nyanya no, aneno ka otiyo mana gi pote, nyaiye cha odong'. Nyaiye cha ok los salad. Nyaiye no, koro waloso go sauce. En odhi e sauce. Nyaiye ni kwa kawo, to wago gi blender. Kwasago gi blender, to wachiele gi kitungu gi nyanya gi tomato paste. To wanyalo loso kode tomato concassy. Wanyalo chiele gi spices te, to loso curry sauce. Ma chiembwa indi wuoke. Wanyalo goye gi blender, to wachielo go kode kata mana ring'o. Kata wanyalo loso kode soup mar nyanya. Koro dhi timo gik mopogore. Koro utimo gimoro amora mantie. Ang'o mieno kodonje salad? To e kachumbari to donje koso wane ma oloso kachumbari ma. Kachumbari ok onego donje. Onego beni ng'e nyanya ma ok ocha ma donje kachumbari. Kech kaka entie no kiriwe ka to kobudho bang' dakika matin tiyudo ka salad bedo ga rufu because of ng'ich mane iye. Koro onego bed abeda gik man dry. Emiyudo ka samoro kiketo kata kachumbari ni kiwe bang' muda matin tipoka uchako gola rufu ma gimodwa wicho. Nikech maien. Koro kachumbari kiloso to mana gi pote ne kende. Mana gi pote no kende. Mana pani gima wapuonjore. Koro mano olive man. Ma wan gi black olive gi green olive. Gigolo ndhadhu mopogore gite. Gigolo ndhadhu mopogore gite. Green olive ma embe kodi wacho ni obedo pickled. Obedo pickled. Okane ma koro en gimo kosa bedo boil matin tibedo packed e chupa. Koro en gimo kawa to bedo watiyo go ka. Tikete ka. Koro gigolo ndhadhu mopogore. Gigolo ndhadhu mopogore. Ma black no black nigi mit mare, green nigi mit mare. Kwariwo gite to taste mwadwaro cha, ndhadhu mwadwaro cha, koro wabiro yudo kuom ma. Gite gibiro together. Koro awacho ni magi alode ma watiyogo. Koro ineno kwariwo gi kae. Wan gi cucumber, wan gi tomato, wan kod lettuce, wan kod black olive, green olive. Kwa mede mozzarella cheese, kwariwo gi te. Koro ka gikelo recipe mar Greek salad. Koro kae kama koro Greek salad koro wuoke. cheese no bedo dice cube mana kaka moko gi. Mane gima yudo gimoro achiel kochak bedo lure kaka ng'ade moko go be nyaka lwa kamano. Lwa kaka intie. Kech ok inyal ng'ado cubes julians donge to moko gi ng'ado gini moko ng'ado cubes. Koro gido ka koro presentation cha koro kubo ka kwadwaro. Tingeni chiemo en gimi chamo gi wang'. The moment ikonge nene gi wang' molombi kokichame. Koro wang' wachingini wakungo wachiemo gi wang'. Koro wang'e makelo appetite ma chiemo. Then ka wang' osamiyi appetite donge koke bedo gi ndhadhu ma chiemo. Emiyo salad bende koro ogolo rangi mopogore. Ogolo rangi mopogore.
Koro kwaseng'ade kama to wan gi white pepper. Wakawo white pepper. Anyalo tiyo gi lwedo because an gi gloves. Wakawo white pepper, sprinkle on top, don't you? Wakawo black pepper, crushed. Wariwe iye. Wakawo salt. Chumbi watiyogo mondo oket obed ma ng'ato nyalo chamo mamit koro dong. Black pepper gi white pepper waketo bende be okel appetite mar chiemo. Yeah. Koro wakawo gi to wariwo gi together kama. Koro unyalo yiena mondo ati gi lwedo nikech arwako gloves. Rwako gloves. Mano olive oil. Olive oil emi tiyo godo e salad. Wanyalo tiyo gi olive oil kata wanyalo tiyo gi corn oil. Corn oil konyowa nikech kik ng'ato ti gi salad mutedogo. Yes. Salad mutedogo kiriwe salad to kokue tuyudo ka omakore. Koro dwa chalo. Koro iwinjo ka gimi chamo mo. Chamo mo. But ma gi olive oil en ok omakre. Koro en kigine to mata en gima en koro ok omakre gini. Yes. E bendo golo ndadhu moro koso koro en mana leny makoro leny no miyo koro oshine maber. No kelo ndadhu. Olive oil nigi taste because olive oil already wasetiyo gi black olive gi green olive. Koro wanyalo tiyo gi corn oil. Okay. Yes, nikech already mondo koro kik obed olive mang'eny. Olive mang'eny. Yes, koro kwawuoka taparo ni mondo walose maber wanyalo chomo magi ma mkati. Mkati wang'ado kama. Then kwasang'ade kama to wabiro kode to wachome deep fry. Anyalo miye Brenda mondo chome mondo kele. Okay. Then ichame kode. Ichame kode. Yes. Koro ma wakawo cucumber. Wang'ado. Asa wacho ni jikon onge gima wapuko kata achiel. Mano be donje koso mano koro dhi bedo mar ma be donje iye. Magi wadhi tiyo go te. Waketo ma kando. En chak wakawo nyanya ni. To watiyo go. Watiyo kode nusu romaroma. Kata wanyalo tiyo kode ariyo. Magi neno ka koro slice gi mopogore gi moko ka. Magi koro pogore nikech gin mag garnishing koro. Then wadhi tiyo kodgi e garnishing. Koro kwapango ga chiemo e san to watemo ga logo mar siala en mano. Koro logo ne mwaketo mondo omed mbele wendo. Yes, koro logo ok bed chien mar wendo. E gima okwongo neno. Mane mokwongo neno. Manyiso ni kik wanega aneya ni koro oket ni sani. Nitie gimomiyo gimoro amora. Nitie gimomiyo oket logo no. And logo no nigi tije momiyo kanyo. Yes. Sami toko bende kik chiemo mule kikume. Kik chiemo mule. Kata chiemo kata kuume. But onego beni mane kich mane one siala. Koro mane logo mar siala and mane gima walando kuom siala. Yes. Design. Mondi puonjri gigi te ka koro in head chef imako gigi te. Obed salads, obed pastry, gigo duto te. Ka wigni adi kama? Tiegruok.
Okay, tiegruok maber nyaka obed higa achiel gi nus. An asomo Utalii higa achiel gi nus. Bang' Utalii adhi nyaka France. Koro en gima asetimo. Idhi medri kono? Adhi medora France. Kana tiyo gi Serena. Serena notera exposure France. Kana wuotho ga Aga Khan wuon Serena. Koro abedo France higa 4 koka aduogo Kenya. Ma chiemb jo Faransa gi koro ilonye ka? Mana alonye kabisa. Korgi gin speciality gi margi en mane? France chiemo margi king'iyo gi gin okay, meat gin mana the same like magwa because en mana gweno, en mana beef, but pogruok en kaka ilose. Kae kama pogruok bede. Koro yudo ka samoro wan wahero tiyo gi gravy, donge? Gravy en bones mochiel gi tomato paste. But gin yudo ka gitiyo gi white sauce. Koro most of them gin white sauce gi cheese mang'eny ahinya. Oh. Yes. Okay, dhiyud ni nyanya watoyo nyanya i ring'o. Nyanya kata kitoyo to mana matin ok mang'eny kaka wan wahero nyanya. Yes. Okay. Koro mae lettuce. Awacho ni lettuce wadhi tiyogo. Koro lettuce niketo ka. Kasto wakawo ma wakele ka. Design maber. Design madwaro. Koro ma nyanya. Wanyalo tiyo gi ng'e mar nyanya. Te kaka ilere. Mogol design. Kech kigole gi iye cha to koro ok odolore. Koro mae kaka ing'ade kama. Keto piny. Koro ma ikawo nyanya kama tidole kama. Los mafua. Kosaloso mafua. Koro mafua ni e dhok matedo waluonge ni rose flour. Oh. Rose flour. Koro rose flour ni inyalo keto ma e diere kaka ma. Ene mwasadolo gi kani. Yeah. Koro ma bo nyalo keto kaka ma. Sabi. Mae ne mkati mane wang'ado cha. Kwasa gine to wachome to wakele kama. Wakawe kaka entieno. Ma olute mo? Oro lute mo. Koro ubedo golden brown. Kosa ubedo golden brown to wakele ka. Moro mobul iluongo ga na toast. Mobul cha. Tie michome ga toast. Kosa chome toast, mani nyalo madho go chai kata nyalo loso go sandwich. Okay. Then itie miwang'o be. Nitie joma ok cham ga mkati mang'ich, koro ginyalo bule kamano kidogo koka ichame. Koro kwasabiro ka to wabiro koni. Koma salad mose ikore. Koro kwasakele ka to ne wawacho ni wadhi tiyo gi ma en vinaigrette sauce. Iluongo nang'o sauce? Ma vinaigrette sauce. Vinaigrette sauce and lemon juice, chopped onion, black pepper, olive oil, then gi parsley. Wang'ado gigi together, kosa ng'ado together to wariwo gi lemon juice, kaso wakete mustard sauce be. Koro ma en mix herbs. Mix herbs inyalo garnish go plate mari. Nyalo kawe titimo sprinkle on top kama. Osa break color mar plate. It can a plate white to do kakuro break color mar plate. Sorry. Then mae wakawa makama to waole wiye. Koro mae vinegar ema tieko
kech mar cucumber, kech mar green pepper, red pepper. Koro kech mar girumo koro gibedo gi mili minyalo chamo. Okay. Yes. Achon koro balance tastes gote. Balance taste gote. Nyaka ma kitungu cha. Nyaka mar kitungu. Koro ma salad marwa, inyalo chamo salad marwa. Yes. Okay. Koro awinje kaka chal. Koro ma chiemo. Koro king'iyo chiemo ni, san ne rachar, but wa breaks rachar mar san. Koro wan gi red, wan gi green, then vegetables. Koro yudo ka color mar plate osebiro kaka ne wadwa. Yes. Okay. Yes. Koro ichako gi kanye, tieko gi kanye. Koro already kichiemo. Taneno ka in gi fork, an ing'eni dase kawo mata chako mana rado gi lweta. Koro kichiemo, garnish mar chiemo bede mbele wendo. Koro mae garnish. Koro mae garnish gi ma, then magi koro inyalo chamo. Koro inyalo chako chiemo kama. Ichame. Garnish en gima edible. En gima ichamo. Okay. Yes. Yeah. Koro wanya chako gi kamoro amora inyalo chako chiemo, inyalo chako kata gi ka, tichiema. Mondo iwinj gin to gichalo nade. Awinjo gimi wacho ibin. Dongiwinjo taste mar vinegar ni e ka. Koro yudo ka kech mar cucumber cha ok nyal bedo because vinegar osetieko cucumber. Then yudo ka kech mar green pepper kata red pepper koro ok nyal bedo. Koro kiwinjo. Pi machunga cha keto to tieko kech mar gi. Yes. Kato cheese embi winje ka gima o melt e dhok. O melt e dhok. Yeah. To mkate ni to koro? Mkate nyalo chamo. En mari nyalo chame. Kendo koro ing'eni ma en chiemo. Full. Kabisa. Nikech nitie jok ma chiemgi en na salad ni kende. To gin sawa. Nitie jomoko man gi tuo mok nyal chamo ring'o. Koro ka gicham ring'o to mae gima gichamo. Mae gima daktar owacho ni mondo gicham. Koro mae miloso ne maber to gichamo. Dhano madho soup to nindo. Nitie moko maneno ga ka yudo ka nigi ring'o moro iye kata gweno. Mostly en ka gweno. Wan gi Caesar salad. Caesar salad. O mane Caesar salad. Caesar salad. En moting'o gweno. Neno. Wan gi mating'o beef and vegetables. Mano bentie. Wan kod Mombasa salad. Mombasa salad nigi rech e iye gi carrot gi cabbage gi mayonnaise e iye. Oh. Yes. Nungo ni Mombasa. Maka neno manta ng'eni mano Mombasa salad. Mano Mombasa consular salad. Yes. Okay. Yeah. Emomiyo iwacho ni gipogore. Yeah. Magi combination gi biro kaber. Koro kasechamo magi matieko. Moko gi mix nade. Kosa kaka nyanya gi cucumber. Nyanya kaka entie ni. Tichwoye, tichiema. Yeah. Koro onge order. Kuma koro chiembi. Koro nyalo chamo kaka idwaro. Yeah. Awinje. An tije kaka chef. Nyaka chiemo bi chiemo malombo wang'. Nyalo bedo gi gombo mar chame. To ng'eni kiola ole san, gombo mar chiemo koro. Fua, ni afua. Kanya kuma koro ng'ato wacho ni kelo na chiemba puoyo. Ata sawa ni chiemo en gimi chamo gi wang'. Koro wang' nyaka kuongo here, ka wang' osahere, koka nyalo chiemo. Dok donjo to wacho ni bas, gini mit, gino los maber. Kamano. To winje kendo ober. An ing'ena na achiel kuom jok ma akalo. Donge ga kuma okwongo ka. Kanyo ka bedega. Kendo ok yudaga. Aparo ni chakre kawuono. Koro aseneno ka kilose, asewinjo mitne. Mondo dang' ambing'a, iwacho ga ni ber kichamo ka vegetables gi fruits. Koro vegetables ni ber ka kuongo chako go mondi. Kisechamo, koro ring'i bilo mana matin. Tidoge mede fruits. Bas, tieko. Apoth ma marudo ta mudho ga choko romo.
Koso ngech macha koro ted. Apoth no tedi, the moment mutede koro gine mare koro rumo. Gine. Tekre koro rumo. Koro the moment maroni, to chame kan gi tekre ne te. Mongi gi mobedo moted mo gine mowuok kuome kada chiel. Kech vegetables amitede. Koro vitamins kate donjo kuome. Yes. Yeah. Kapok atieko ne jomoko. Hapa ni wapuonjore. An owuon an kaka Jael apuonjora mang'eny kabisa ewi tetwa makawuono ahinya kaka iloso vegetable salads kendo wasewinjo kendo wang'eyo ni vegetable salads opogore to mae ma waseloso gi kawuono kopogore kod kelo ni vitamins e dendi, ndhadhu mabende koro iyudo kuome gin mago mabende konyo dendi. En gima wanyalo temo. Hapa ni gik motiyo godo thothne yudore kata kokiketo cheese to podi ilosa salad mari kendo podi ichame maber. Gimoro amora motimo ka gin gik mayudore e chichwa. Monge gimoro ma ng'ato nyalo wacho ni ok yudre e chichwa ma kaluoka. Gin gik ma cucumber en gima wapuro, wanyalo loso kitungu en wapuro, walo nyanya gin gima wapuro. Lettuce en gima wanyalo wapuro. Koro gigi te kata kokipure bi yude chiro maber. Kata kokipure nyalo yude chiro, then ng'iewe chiro to loso gi. Yes. Mano ni kare. Aya, erokamano ahinya kuom tang'onwa kaka iloso salad kawuono ni. Mana wachni mogik gi gik ma ng'ato nyalo yudo kata ka Ciela Resort ka. Ciela Resort ka ema gawa moting'o chiemo mamit minyalo wachi within Western region. Inyalo wachi ni en molide Western region nikech chiemo marwa ni e ngas mamalo. Ok inyal pime gotende mopogore. Mar ariyo wan gi jotedo molony mana sawacho gin jomo somo talite. Then gin go juice moromo moko no wadhigo nyaka France ne watiyogo machaka duogo koni. Koro gima wadwaro korka tedo wabiro yudo. Yes. And kata king'iyo Ciela en kama okwe. Onge koko. Environment ber. And weather mare bopogore gi weather ma town. Opogore gi Sumu town nikech onge koko en kama every time. Yamokudhi mayo. Koro en kama inyalo yue. Yes. Erokamano ahinya janeno marwa kuom bedo kodwa kendo kuom puonjori kodwa e okinyi makawuono ni e chenro ni. Wago erokamano ne Chef Ambassa, wantiere kod Brenda. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa kanyakla kendo konyowa e tet ma okinyi makawuono. Donge walore gi kanyo nyaka odiechieng' machielo e chenro machielo watedo gi chiemo iluonga ni Jael Lieta.